Jotelo mag siasa kod mago mag arita e kaunti ma Nyamira osingo matiyo kanyakla mar neno ni nyithindo odongo e yo makare ka gibedo gi kido makare. Ka giloso e kinde nyasi mar Madaraka e kar chung' od bura ma Nyamira South e alap tuke ma skund primar ma Nyamuitreko, jotelogo nokwayo jonyuol mondo los kod nyithindo kinde ka kinde mar ng'eyo gima chando pachgi kendo chiwo negi kony mowinjore mapiyo. Jotelogo bende noloso e masich mach manomuoch e skund nyiri ma Utumishi mayudore Gilgil ka gidwaro mondo mi otim mapiyo kendo kawo okang' mar chik ne joma notimo tim makamano. School of a child is at the family level. Kama wewe ni mzazi, ongea na mtoto wako, hata kama akiwa baby class, inaitwa PP1, all the way to senior school, all the way to university. Tuongee na watoto wetu kuhusu nidhamu. Yule shetani aliyetumia binadamu aliye na akili na roho kupangia watoto wetu wa Kenya kuangamia kwa jinsi tulivyoona. I want to challenge the security system. If there is an investigation that must be done without taking anything to chance, it is the investigation surrounding that criminal act that happened at Ushibu School in